Ramogi kamana inya kumpitira Ramogi TV kaneno kanyasayo yieno chopo saa 3 e chenro mar OIMORE maika mogo mbaka mongiso weche mosebedo katimore piny ka gi kuonde mamoko bende. Bang'e obro go mbaka gi jaduong' Shadrack Omondi Orua luongre no Mosh Jakababa Omosh Wanawa. En jakanyo e kuonde mar bunge la wananchi. Wabro winjo iri kanyo ni to ratiro mar jong'anyo itimo nang'o, to bende gin gi luoro ni nyalo twegi kendo nche ko make ndalo moko kodhi e jela kanyo. Wabro winjo ne ujumbe mare nang'o kuom jotelo makoro sani yware kendo ji wacho ni onego bed piny mondo gigo mbako. Wabro winjo ni pacho Mosh Jakababa Omosh Wanawa en nang'o e chenro mar buch jopiny. Anto nyinga Trevor Ombija Jandingo panga jonyakach neno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawango. We wish to extend our very deep and sincere sympathies to families of the loved ones that we have lost and those who have been injured. Azimio la Umoja kawuono telo ne johera magi e timo rapar ne ji manyocho negi kata yudo hinyruok e ng'anyo. Ka wan gi weche ma kamoro ok wayie godo, to wabed joma nyalo luwo chik mondo kik wakaw chik e lwetwa. Migawo mar arita omedo seyo ng'anyo makelo hinyruok ne obila kod ketho mwandu jopiny. Gidonje dala mar Homabay County, giyako chambwa, gorogoro madongo gi chodho, gi siling 80 siling 70, kato gibiro duogo usonwa sama kech owuok. Oganda makaluo koro ijiwo mondo ket yore makare mag kano cham ma igole puothe e kindeni. Ero kamana inya kumkitira Ramogi TV kaja loko marwa en Belinda Adhiambo. Gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kod jodito mag Azimio ne otimo limbe kar thieth mar Mamalusi kod Kenyatta kama ne gilime ji manyocho yudo hinyruok e ndalo ng'anyo. To kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, kweth Azimio bende ne obago romo e log tich mar apisa mar Ramogi Oginga Odinga Foundation kama ne gilose kendo giseyo migawo mar arita kwe e wi monj manyocho obila omonjo godo jong'anyo. Jodito mag Azimio kotelne kod ogai mar Raila Odinga omaka paya ma Jogo Road kendo geche pisore kom maka Otaring kendo dolo kona madiny mar chope kar thieth ma Mamalusi. Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa otelo ni kweth mag Azimio kage donje agola mag jotuo ma yudo thieth e kage neno gi kendo gigoyo negi mos kuom midekre. Lipot moyangi kod kar thieth ma Mamalusi wacho ni maromo ji 23 ne ochope kar thiethno kani kod hinyruok, kani kod adhonde mag bunde, to moko ne ohinyore kinde mag ng'anyo, ka maromo 20 osethiedhi mowe thuolo, to 3 to pod ni osiptal. Jotuo mane owinjo muya mar Odinga bende ne okokni ka ng'ayo ng'utgi mar neno jatelono e gino mane omiyo moko kuomgi teko, ka moko to midekre ne ok omiyo thuolo mar bonjo kod jowadgi. Azimio ne ochako wuok kendo chopo osiptal mar Kenyatta National Hospital e kama ne gichopo e agola mag jotuo e kendo cholo mos mar gende jotuo man kod rem kalore kod adhonde mag magina. Kalore kod lipot mowuok e osiptalno mar Kenyatta, maromo ji 25 nyocho chwalie kar thiethno, ka maromo 15 ne ni kod adhonde mag bunde, to maromo 5 ne ni kod hinyruok e wigi, ka maromo 2 ne chal ka gima ochwal kod pala, ka 11 ne oketie kar jotuo mohewore, ka chal ka gima ochwal kod pala, ka 11 ne oketie kar jotuo mohewore, ka achiel to ne owito ngimane e kinde yudo thieth. Odinga oweyo jotuo kod ote mar biro dhi nyime kod sondo sirkal mar fungo pek mar ngima. Sisi tunataka amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Na itaendelea. Wapende. Raila bende ochope kar kano ringre Masiti Mochari ma Nairobi
mar kuyo kod familia ma owito jogi e kinde mag ng'anyo. Punda! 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 Azimio ne otieko odiochieng' gi apisi ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation e kama ne gibage alam. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo. E pedho maua kod moko musoma kaka rapar. E thuolono, jotelo oloso ka giseyo bad migawo mar arita kwe e wi kaka obila osehinyo jopiny. We wish to extend our very deep and sincere sympathies to families of the loved ones that we have lost and those who have been injured. There are a lot more people that have since lost their lives in the hands of the police. Over 30 victims was shot at the back of his head. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Anyuola mag jogo manyocho yudo hinyruok e ng'anyo mag Azimio Kisumu pod medo kwayo sirikal mondo tim nonro mapiyo mondo obila manyocho timo timbe maricho e ng'anyogo okawnegi okang'. Piny owacho ma Kisumu to koro miyo jotuogo fuong'ruok bang' lando ni idhi chulnegi nengo mar thieth. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachni. Nigi shuta e lweta achiel manoting'o hizo bullets mingi, alafu gitoka be gishuto bullets donja mang'eny. Koro notera okela Russia kae osetimna bero to nyisa ni risasi moko dong' kumarach apoko gol mokariyo. Mana kaka noland kod ogai mar Azimio Raila Odinga mar timo rapar odiochieng' ma kawuono ne jogo mane yudo hinyruok kinde ng'anyo. Kaunti ma Kisumu bende ne okodong' chien e wuok oko kendo chung' gi jotuo. E kar thieth ma Jaramogi e boma ma Kisumu, oganda no yuoro kar romo e chenro ni ka gimoko misuma kendo limo jotuo e otandagi mar midekre. Kata obedo ni pod gidhi nyime kod yudo thieth, moko kuom jogo ma bende pod nie rem sani pod paro kaka hinyruok nojukogi. Koro sama chung' ka wuotho ka ng'ang'a mbele ni gine toka bro chwada toka alwar piny kanyo. Koro winjo mana ka gi celebrate ni ma wanego ni nyisuru jog go bio kawe otere mochari ma wasenego. Roko uniform go penya ne dhi kanyo na nyiso gina dhi hospital nyathi tuo to kapok ati kuwuok kodgi to moro moduoka piny kucho ni we unacheza ta winjo mana ka bunde muoch ka bunde muino tagora piny gi nyathi ka gisicha kuth ka gidoka ero kora alwar ka chumbu kanyal chung ka ng'iyo rata yudo ka kora timo remo. Koro gima chanda kama nindeni en yath nikech hospital kae kionge yath to faindi duoko ok thiedhi. Koro yedhe mindiko gi bechgi tek. Brighton medo ni midhiero ogore ne girude sani ni mar bang' winjo lipot ni nyakware ochiel gi lisasi. Kwargi manoriko ngimane ni e kinda kuru Gasumbi nobedo gi buok mowito ngimane. Wach moro litna ni kwarwa wito ngimane kawuono gokinyi kaluwore gi kaka nowinjo ni ambe ane kitanda mar midekre. Wach nodonjo na ahinya, jonyuol ok nyal to samoro kane waloro ane madhi to ago tong'o tayudo kaka samoro wachieme holiday koro sani ng'eno ok anyal. Komachielo jono nyango mane ogo obindi kod obila e kinde ng'anyo e kar dak Manyalenda nyaka sani hawo juma achiel ka onge lokruok moro amora kama kata ok onyal loso kata yawo wang'e kaka anyuonde lero. Koro nyaka ne kele ka Friday onge ngima moro mosedo maber. En kaka nokele no nindo wang'e ok nen ok ochiemo ok owuo to thieth titimone koro en mana kama kaka unene ni ogoyo bindi koro ok wang'e ni to rem ni kanye. Jokanyo e migawo mochung' ne kedo ne ratich oganda seyo duol mar IPOA kuom rem ma ok osekaso weche mag nonro mondo gikaw okang' mar chik kaka owinjore. Police officers who did this need to be brought to book. Yes. They need to be brought to book. You cannot shoot an angry person
demonstrating and telling the government to lower the cost of living. That does not warrant a police officer shooting a fellow Kenyan. Wamanyo negi nyaka yud justice. Jomanyo negogi nyaka tere court. Aipo watu wang'eno ol ojony. Aikowa ol kendo jony makawarito to wabiro daka minga hinya kapok wayudo justice. Kata obedo ni ten county ma Kisumu sani omiyo jotuo manohinyore kinde ng'anyo fuong'ruok kuom kawnegi ting' mar nengo thieth. Familia mag jotuogo kaachiel kod migepe mochung'ne kedo ne ratiro to pod oramo mondo okang' mar chik okaw mar neno ni ratiro ochiw. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwadhi mbele ni johera mag Azimio ne obago rapar gwenge mamoko mag paro ji ma oseyudo hinyruok kata wito ngimagi e ng'anyo. Counties kaka Siaya, Migori, Homa Bay, Nakuru kod mamoko ne jopiny omoke misuma kod pedho maua bende. George Juma miwa ler. Echopo kwayo mane ogol kotend Azimio la Umoja mar Bagalam ne jogo mane owito ngimagi kaachiel kod mago manohinyore e kinde ng'anyo oganda e kaunti ma Migori, Homa Bay, Siaya kaachiel kod Nakuru ne Bagalam. En alama oganda ne omoko misuma obedo kod wer kaachiel kod yalo kata muma kagi paro jogo eko mane ohiny kaachiel kod mago mane owito ngimagi e kinde ng'anyono mane obagi mar kwedo piny owacho. E kaunti ni ma Migori, alama kamae ne obagi e alapno mar posta kod kuonde mamoko. Adwa wacho ne sirikal mar Ruto, polise matiyo tich mar nego gandawa, bedu kung'enu nego nyithiu, unego weteu, to gimutimono par kuomi owuon. Lisasi ma in gono chieng' moro ni mako wadu kata wuodi minyuolo. Gavana ma Migori Chila Yako bende ne otelo ne jotijego mag counties e paro jogo eko mane owito ngimagi kaachiel kod mago eko noyudo hinyruok e kinde ng'anyo. Ne ok gikoso to mana nikech ne gikedo ka gidwaro ratichgi ma sheria marwa ma katiba oyienegi e ukurasa mar 37. Jogewa mothogo ne gin jok mane ok owinjo tho. E kinde ng'anyo mar ndalo adek mar juma mokalo, ng'at achiel ne owito ngimane ka ji maromo 13 bende noyudo hinyruok bang' ka obila ne ogogi kod lisasi e kaunti ma Migori. To e kaunti ma Homa Bay, gavana ma kono Gladys Wanga ne otelo e chenro ni mar alam mane obagi e chula mar Usinga. Wanga mane ose obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo mabago ng'anyo ne owane piny owacho mar kaunti ma Homa Bay dhi chung' e chenrogo mag thieth ni jogo eko mane hinyruok e kinde mar ng'anyo kaachiel kod siro familia mag jogo eko mane owito ngimagi. I also would like to say, as Governor of Homa Bay, that we have visited with all the victims of police brutality within Homa Bay County. We have made a commitment that we will take care of their medical bills. And for families that have lost loved ones, we have also committed our support to support with arrangements for their last respects. Piny owacho mar kaunti ma Siaya bende dhi kawo ting' mar thieth mag jogo eko mane oyudo hinyruok e kindeno mar ng'anyo kaachiel kod ting' mar ik ne jogo eko mane owito ngimagi e kinde mar ng'anyo. Mae ne oyang kod gavana ma kono James Orengo mane otelo ni oganda e alamno. An akwayo Raila Amolo Odinga wadho yodhi olosi to kik wayie nwawinjore so long as the Finance Act is still in the static books. Nyasedhi nyaka siala ka duol kendo kawuono anyalo dhi asemo kata kiny. Lietegi duto wadwaro no wan kwariwore go tare to gi spika gi awa moko gi sirikal ma Siaya wan mobiro chung' e weche mag loso liete mag jowa mosewewa. Kaunti ma Nakuru bende ok ne odong' chien e Bagalam machal kod mae ka bende oganda ma kono to ahinya jogo eko manowito joheragi koro oseobila. Naniona hivi sasa siendi kazi
nakula tu kwa majirani sababu na hii msiba. Siezi. Sasa natamani Honorable Raila Amolo Odinga kanaweza nisaidia kwa vyovyote vile, nichukue brother yangu nizike nyumbani. Nitasema asante. Sina hata bob saizi vile unaniona hapa, sina hata silingi. Kutoka morning nimesugulika, nakimbia huku na huko kiomba usaidizi. E kinda lam ni Oganda ne oseobila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo mabago ng'anyo ka bende dwaro margi en mondo koro kaw okang' ne obilago. George Juma, Ramogi TV. Obila ne obedo akicha e moko kuom bombe ma pacho kaendi mar thiro tim moro amora mane nyalo rocho arita e kinde rapar kod alam ma Azimio ne obago ne joma nyocha oyudo midhiero e kinde mar ng'anyo. Kaka George Batileronwa, obila ne oriembo joma ne obago rapar e alap ma pembe za ndovu mani Mombasa ka boma ma Nairobi ka, to obila ne sik luorore luora kage kacha. Kata bang' Azimio lando ni gichungo ng'anyo kendo kar ng'anyo ne gin kod rapar kendo lamo ni chunje mag joma nowito ngimagi kinde ng'anyo kod kwayo chang mapiyo ne joma noyudo hinyruok, obila nobedo akicha kane giparo ne jomoko ne nyalo bedo jendeke e kinde nyasigo. E boma ma Mombasa, obila nobedo angech alap ma pembe za ndovu kama ne johera mag Azimio kod jokero ne ratich oganda ne time rapar ne joma nyocha wito ngimagi. Nyiriri machuok bang' oganda moko misuma ka gichokore kendo chako wero wende manyiso teko ka ji oriwore kanyakla. Obila mamoko kuomgi noseketo puga mag iro malungo pi wang'e bunde magi. Ne oriembo lep oganda manochokore kanyo ka kata misuma mane gisechako keto e geng' gi yore manitie alabno bende nonyisgi ni mondo gigol. Obila go machal ni omi chik mondo kik yie alam ne chunjego otimre alap ma pembe za ndovu Mombasa ne tipo mako ka nyiso joma ne omolo kanyo mondo mi nyis alabno twang'gi. E boma maduong' ma Nairobi, obila noketo wang' ma ok diemre apaya makalo e kor lwasi midendo ni expressway ma yande ne kweth moko mag rowere omonjo kendo ketho e ng'anyo matich adek juma mokalo, ka obila go ne ochung' mar thiro kweth moro amora mane nyalo bedo kod paro makoch mar rocho arita. Ok mana e apaya mar expressway kende, e chuny boma ma Nairobi obila morwako lep tich ne oluorore kod nyamburko kaka yor keto arita kaluwore kod chich ni jomoko ne nyalo luchore kendo donjo e chuny boma gi paro mar bago ng'anyo. Kata obedo ni obila ne one Mombasa kod Nairobi, e boma ma Kisii ma bende liet mar ng'anyo ne okwako e kinde mokalo, kawuono ne onge kata obila achiel mane one ka jopiny mane ni kod misuma ne owuotho e piny mayudore e bomano ma onge rakruok moro amora gobila. Kwe mano neno e kinde ma jopiny kod jokanyo mag Azimio e gwenge mopogore opogore ne otimo rapar mar alam ne joma nowito ngimagi, omiyo giseyo obila ni kare mosebedo ka sokogi e kinde mag ng'anyo kata bang' wuok kod kwe e utegi ka ginyiso ng'ur margi. George Bati, Ramogi TV. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kwedo ng'anyo mibago gi Azimio kowacho ni liet mar njore ng'anyogo iyieyo mana kuom obila kod sirikal. Raymond wacho ni ng'anyo mokalo noweyo ka obila mathoth ohinyore kendo tesendo obila mathoth bende omonji gima rocho chenro mag arita kwe gi sirikal bende. Raymond ne loso e kinde manotimo limbe sub county ma Bondo mar nono chal mar arita tok ng'anyo ma juma mokalo kama dala mar ruoth ma Bondo Township Walter Omolo ne wang'. Ma e okang' mokwongo ma jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo otimo limbe alwora ma Nyanza ayanga nyaka nochak tich. Laktar Raymond Omolo olimo kaunti ma Siaya kar chung' od bura ma Bondo. Raymond manoten kod jotelo mamoko nochako limbe mare kod nono lal mar anyuola mar ruoth Walter Omolo tok jonjore Tiamat kendo wang'o dalane e ng'anyo ma juma mokalo. Kogoyo mos ne anyuola mar Walter, Raymond onyiso oganda mondo many yore mamoko mag yudo duoko makare to ka ochik e lwetgi ka gimoro rach. Okwayo jotelo ma pacho ka mondo rit dhoggi kendo kik sia oganda ne lweny. Ka wan gi weche ma kamoro ok wayie godo, to wabed joma nyalo luwo chik mondo kik wakaw chik e lwetwa. Nikech kwa kaw chik e lwetwa to wabiro bedo gi masira aina ma wan godo kani. En kwayo makende ni watem wabed joma nyalo bedo joma gero ok joma ketho. Weche wa nyaka bed weche mariwo oganda, weche wa nyaka bed weche makelo ber gi dongruok e mier, ok maketho mier. Raymond bende noromo kod apisas mag arita e sub county ma Bondo kama ne opuoyo tijgi kosingo ni piny owacho biro medo siro. We have had a series of actions that have raised the temperatures in the country, but more so in this region. And in the process, we've had
loss of lives, we've had destruction of property, and we are at a point where we need to ask ourselves the very difficult questions whether that is the way we want to continue as a country or not. Weche gi osir kod komishona ma Nyanza mawacho ni apisas 48 noyudo hinyruok, tesende obila 11 nomonji e kind lal mamoko kama ne oganda 17 kende ema noyudo hinyruok e ng'anyo. 11 of our police stations were attacked by demonstrators last week. We had 48 police officers who were injured during that time. We had 17 members of the public who were attacked or injured. 14 of our police vehicles were damaged by the rioters during that moment. And therefore, sir, your visit is very, very timely. More wacho ni apisas magarita matie bwo piny owacho mamalo sani odak gi luoro. We have had one of our chiefs' homes burnt down by thugs. I believe the rest of the chiefs, particularly in this region or this particular Bondo sub-county, may be afraid that they might be the next target. Magi timore kinde ma joked ratich oganda to ni kod kwan maheo ji 50 mane oyudo hinyruok e ng'anyogo ka gidwaro mondo obila manotiyo gi teko mang'eny kuom jong'anyo okawnegi okang' mar chik. Sifros Okinda, Ramogi TV. MCA Makagan Ward Hamilton Odhiambo manyocho obila omako mabe e kinde ng'anyo mar kwedo sirikal koro oseyo obila kuom rocho ratiche bang' geng'one ka gikone to pok ochwal e doho gi ketho moro amora. Hamilton ne owe gi omenda mar ching mane ochule tesend obila ma Homa Bay kendo wachne ni nyaka sani osebedo ka ichike mondo dogi e tesend obila ka onge ketho malong'o minyalo tere godo e doho. Gima chanda ni nyaka sani pogi tera kot. Ok ang'eyo ni ang'o madhi mbele ka sika dhi ka polisi ing'isa mane wa extend cash bail. Wa extend sani koro gi extend nyaka tich ang'wen. Ni charge sheet is blank. Kopo ni nakoso ang'a mono joge kawa mondo dhi otera kot mondo dhi alwach ne kot mondo tieki. Moloyo dang ni koda kaka dang ni koda ni amban gi responsibilities mamoko onego bed atina joka gan mano yera ok onego bed sika ringo from one police station to another. Maandamano chiko yie no mondo mi watim nikech piny teko ingo jo Kenya to gi teko manche ne polisi otiyogo ok wamor ga ahinya. Omiyo kaka assembly mar Homa Bay County Assembly wadaka thuolo ni mondo wakwed wachni matek moloyo kendo wang'iso the authority mantie ni mondo mi giti kaluwore kaka katiba mantie oyie mondo mi gitim sama ji timo maandamano. Onego beni gimiwa protection sama watimo maandamano to onego beni gigoyowa kendo ginegowa. Omiyo wakuong'o wachno kendo wakwedo kabisa. Jonon siasa dhi nyime kod golo pachgi e wi ote mar jatend piny Kenya William Ruto mar wacho ni oyawo thuolo mar twak gi Raila Amolo Odinga. Jonon siasa mamoko to kata kamano neno twak makamano kaka otegu mar tieko mbii mar Raila motelo ne yiero mabiro. Chris Owino kolono wachni. Dweche 9 nyaka ne oganda jo Kenya dhi e yiero maduong' mokalo, riwruok mar Azimio osebedo ka sundo jatend piny Dr. William Ruto mondo bag twak mar goyo mbaka ewi midhiero mokwako pacho kae. Korka kore, William Ruto kod josiasa mag Kenya Kwanza osebedo konyonore ni weche mag yiero maduong' mokalo ne orumo e doho mamalo mogik. Okang' makamano osekelo ng'anyo mag Azimio kaka yo mar neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza owinjo ywak margi ewi pek mar ngima, gwelo commissioners manyien mag IEBC kaachiel gi timo lokruok ne chik mar omenda. Kaluwore kod ng'anyo mag Azimio moseweyo ji mohewo 20 kowito ngimagi e lwet obila, kweth ariyogo ne en kod ting' mapek mar timo twak. Otieno manyoro, jatend piny William Ruto e yor tudruok mare mar Twitter ne oyango ni oikore mar timo twak achiel kachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Wach makamano osenyuolo paro mathoth ewi gimomiyo William Ruto ne oyiero mar chiwo ote makamano kokalo mana e yor tudruok mar mbui. Dibed ni ma en otego ne Raila kose. He set Raila Odinga up by saying that he will be ready to meet Raila Odinga at Raila Odinga's convenience. And so it's Raila Odinga to find it in his diary. When is it that he wants to meet the president? If Raila Odinga fails to show up or avail himself to a meeting with the president, then the burden of blame will fall on Raila Odinga. He'll be seen as least willing, least available, least concerned. Twitter ni ngeni na
kanyo en social media magi kang'eny timore. An Chris kadwaro ni mondo mi amanyi apenji penjo moro to agoni mana simu mana kaka imbe ni gona simu no. Onge jo mang'eny mong'e ni gona simu be ok ng'e ni to nawachang. Ng'anyo mag Azimio e jumbe mokalo osebedo bag sundo piny owacho mondo duok piny pek mar ngima kaachiel kod timo lokruok ne chik mar omenda. Javas Bigambo kata kamano onge kod yie moro amora ni twak e kind Raila kod Ruto dhi miyo jopiny fuong'ruok ewi pek mar ngima kaka jopiny geno. That actually if the two sides are keen on bringing down the cost of living, they will do it only through two possible avenues. One, policy reforms. Two, statutory reforms with respect to Finance Act 2023. Ich wang to gi kech mwasebedo kwa neno ni onego beni wadhi kawan gi koni utmost good faith gi dholuo nyalo koni in spirit ikoni idwa ni mondo michop kanyo nikech adieri koa e chunyi gi paro ni tegi everything midwa ni mondo tim ikoni idhi kanyo kidwa ni adwaro mondo wabed gi suluhisho. Bigambo lero ni pek mar ngima en midhiero mokwako piny mangima kendo inyalo mana duoke piny kokalo kuom chenro mag piny owacho, chenro manyalo kawo dweche mathoth. Appreciating that policies are not formulated and implemented within a day. It will not take a sit down between President William Ruto and Raila Odinga to bring down the cost of living. Penjo mathoth bende osewuok ka bende jatend piny William Ruto oikore mar adier mar timo twak kod Raila. Javas Bigambo lero ni Ruto chano tiyo kod thuolo makamano mar bero nyinge ne piny mangima ni oikore mar tiyo kod jotelo duto mapacho kae. I think it's possible that the president may meet with Raila Odinga. One, for optics. Two, for public relations. Three, as a symbol of national unity because he is that. Kata kamano, nitiere luoro ni onge ber moro amora matwak makamano dhi kelo ne jopiny pacho kae gino madhi thuo Raila Odinga kod johera mage. Kuom thuolo malach ogai mar Azimio Raila Odinga osebedo jal man kod oteku mar loko kudho mar yamb siasa ataro. Kata kamano, otima jatend piny William Ruto otieno manyoro keto Raila kama poth. Poni Raila odagi timo twak kod Ruto, piny mangima dhi nene ka jal marocho ochumi mapacho kae. Poni Raila oyie matimo twak kod Ruto, kendo twak makamano okoso nyago olemo e dwoko piny pek mar ngima, johera mag Azimio mosebedo kaluwo bang'e kuom thuolo malach dhi nene kaka andhoga. En yo mane ma Raila Odinga dhi luwo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e yweyo moro machuok e chenro moro OIMORE wageno ni kwaduogo to Shadrack Omondi orwama en Omosh Jakababa Omosh 1 hour nyalo bedo nosechopo kapok to chopo lakini warite mondo wago kode mbaka e war buch jopiny kaka gin gi jokanyo mag gine chik ma gitemo go mbaka gi jo Kenya gi jo telo bende iluongo ni bunge la wananchi obro winjo to gipangore nang'o mondo mi duond gi winj maler gi jotelo mane mbaka modhi go kode ka poro no chopo kaendi lakini kikidhi mabor ahinya woduogo bang' dakika moko machuok. Jobero kawuono timo nonro ne ringre 10 manyocho gole liete mashaka hola. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne gi wende mondo ikonya. kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Mom, ongea na mimi. Ya Mungu ni mengi.
msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Yesu Ruoth. Nyinga iluongo ni Christine Otieno. Ponono ni hero wer mar Yesu Olelwe. Bonyesa *812 *784#. To par niya, Ramogi TV en ot mar jower duto te. Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. Star 334# bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Mogia Jwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima, to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien. Nyakwara Mogi wuothie koda Mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso. Ucheli muone
chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ramogi jwang machiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lunga ni kolo con instrumental kaberni be inyalo lunga ni boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilunga ni ngenja the entertainer kaka pile nya Ramogi jwa wacho ni kete manaka yaduna ya mina selo linge Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi ni ringre ji 10 timnegi bero bang' gologi e liete ma Shakahola. Ma endi no ler mochiw gi jabero moyiedhi mar piny owacho miluongo ni Dr. Johansen Oduor kane olose e osiptal ma Malindi sub county. Ringre motimnegi bero oriwo koda ka mag nyithindo 9 gi ng'at achiel maduong'. Dr. Oduor wacho ni kuom ringre motimnegi nonro 4 ofwenyore ni ne otho nikech kech. Chenro mar bero to dhi nyime ne ringre mamoko ma nyaka sani nitiere ringre mamoko kata 77 mowinjore timnegi nonro. Jotim nonro to kata kamano ok ochiwo ler mar kaka nonro osedach ni mar nyaka sani nitiere familia moko marito duoko mar DNA manotimne wedegi. We embarked on the 4th phase of autopsies of the victims of bodies which we exhumed at Shakahola, and today we managed to do 10 postmortems, and of these postmortems majority of them were children. 9 were children while 1 was an adult. We were able to establish that about 4 of them died because of starvation, but 6 of them we were unable to establish, the reason being that they were decomposed to a level that we were unable to get anything meaningful in a form of a cause of death. Very soon they'll be able to release the DNAs which have been matched, so that now we can be in that phase of releasing bodies to the relatives. That's all that I could gather, but I'm not very privy to the exact details. Aya buch jopiny chakore sani. Shadrack Omondi Orwa, Omosh Jakababa, Omosh 1 hour ni kodwa iye ka endi chenro moro mar buch jopiny mondo winja ni to gipangore nang'o. Omosh erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Wachaka negi kaka upangoru kaka nying mokwongo nying mar 1 hour ni wakanye kapok wadhi mabor. Nyinga ma nyinga iluongo ni Shadrack Omondi Orwa. Kuma nying mar 1 hour noae, ing'eni e bunga an ok nawuoga. An kane jiwo to nawacho kamane ng'ano kane gipointa kone wuo 1 hour. Koro kane ji wuoto kone mos na ja 1 hour cha. Koro kane kuma nying mar 1 hour. To bunge ni upangoru nang'o mondo miduondu winji gi jotelo? Utimoga nang'o? En mbaka mogoya goya koso ntiere seche ma koro umako jotelo tung'isogi ni mae kaka wadwaro? Apana. Bunge wajipanga. Wabi wantiere gi president wa e bunge kanyo, wan gi speaker wa, wan gi chairman. Ndi kaka wapangre e bunge kanyo. Koro ing'eni wan ga gi jo media. Koro ing'eni wan wawacho pachwa. Koro jo media mo kaka dhi losogi. To in koro in tiji en ang'o e bunge kanyo? An kaka Mos 1 hour. An sergeant atam. Okay. Mar bunge la wananchi ma Jakaranda. Ma ine mikiro ji oko? Ma kiwuo marach ibayo oko. To jotelo tu uwuoyo godo nade mondo mi giwinj kako paro? Koso unuoro ga mane media kamano pok ubet kodgi piny mondo giwinj pachu aching'? Erokamano. Bunge kanyo ka wantiere. Ng'ato wagolo ga gimoro ni mada. Iwacho igolo pachi. Ikone kawuono to wada wuoye uchumi oidho.
ng'at machielo be chak wuok kendo gi paro moro. Koro mane gima mane mwuoyo kwa gochene kwa ng'e josiasa wan mwang'iyo kaka piny en. Maonge jasiasa mabiro ga kanyo ene namba. Hapana, mano mana wan kiwan. Makati wacho ni nitiere joma siasa moko mamiyo pesa kanyo. Mano miriambo. Onge. Onge. Pachu siete nang'o e wach mar ng'anyo mosebedo katimore ni. Uyie gi wach ni koso utamo. Ng'anyo ing'eni sani gimoro amora idho. Gimoro amora ni malo. To ng'anyo nochakre chon, ng'anyo ok nochakre sani. Koro ing'eni jatendwa matiwa sani. Koko ng'anyo ni ang'anya. To hapana onyaro hinyowa zaidi. Koro ing'eni kwa dhi ng'anyo to apani bitu nyalo winjowa molo kwa wabedo piny kar kendwa maonge gima timre. Te bunge uka geno ni ntiere pach ji mopogore opogore. Dong ntiere ji kanyo mabe nyiso ni ng'anyo ni ok ber. E bunge ok ne wan jo Azimio kende. Hapana. Jo UDA be nitie. Makoro kacha ngufe mwaingo gigago. Koro pachgi no kagigolo pachgi to pachgi no wapingo kabisa. Nikech in inyiewo mogo siling 280. Ja UDA no be nyiewo mogo siling 280. En oda biro ng'isi ni bwana kik udhi e maandamano. To gimoro amora mwakale obo kale mano. Koro kanye mwakalre ga kodgi koni bwana kepo ni maandamano to wadhi maandamano wote. To in ionge gi luoro moro nikech waseneni e media kanyo kikwero jotelo ga dhara kendo iluongo nyaka nyingi. Luoro ok maki ni dipoko otwei kata. Hapana. Piny ka kunyuli ng'ama dichuo. Bed ng'ama dichuo. To piny ng'ata biro tho. Ana ng'ene kinyuoli. Yani Kiswahili wacho ni kuzaliwa ni bahati. Lakini kukufa ni lazima. Koro ng'ato iwacho pachi. Makata ng'ato kuwinje to dikoni bade gima ng'ano wacho ni end point gima ng'ano wacho. Koro wanu wuo ko onge luoro mora. To injo maki no maki ngechang. Nan Kisumu. To nitie clip moro machon gima odu mar abich. Mana koga ni Raila nako ni baba odhi Russia okelwa bonde. Mane clip manomiyo nomaka. Koro gini kara jogo ne luoga. Koro nane studio e Dala FM. Koro kawuok oko to ji ariyo biro na. To ging'isa ni gin police rakona un police to tango ang bimaka to uonge uniform. Tema giwolo na kadi. To gitera ka police ma Kisumu kanyo. Then gigola gikela Nairobi. Kora penjo gi nang'o me umaka to ng'isa na wan onge kod gi shida jo Nairobi madwari. Kore mana gikela nyaka Nairobi mo ne gikela gi Monday no anindo adhi e court Tuesday gikwayo ni omege ndalo 14 magitimo go uchunguzi na to nan gi lawyer Omari koni hapana ndalo 14 ng'eny. Ndalo 14 ka ng'eny to Omari okwayo wik achiel. To chieng' mane wik achiel orumo koro kadok to ging'isa ni kada wuok ochako medi kendo ndalo 3. To kochuno ni nyaka wuok kabisa tanyalo wuok gi cash bill mar 500,000 nono tadogi onyalo duogo piny nyaka 100 katieko ndalo 3. Koro abago kwano kol reda satieko 1 week to ndalo 3 mida na tiekigi digolo na karibu 400,000 to ndalo masatieko to ng'eny abe na yie nangiso lawyer nani wakili nani ndalo 3 thin. Then wakili nano wuoyo kodgi momiyo gi ndalo 2. Koro kana achaka dok e court be githaga kanyo giwuotho koda gutieno. Kadhi e court gokinyi to giyie cash bill mar 50,000. Ndalo manini e kanyo ang'o mane timore joma pok odonjo iye ng'ini paro ni samoro yue kanyo. Chiemo bede nitiere bentie kama oninde. Ing'eni komaki ng'ato kaka an sani ang'ama jatelo. Ang'ama jatelo. Koro kane gibe ne gimiya luor makor ka kora.
adhi kanyo ne gimiya mattress gunget, lakini chiembgi ng'eni sirikal nitie kaka idilgo. Sirikal ok inyal gori, ok inyal chimri ka goko. Nitiere kaka ibaro. Koro ng'eni abe ok chiembgi ok anyal chamo. No kichiem. Ok anyal chamo. Nango iluor. Dogezo wacho no kiluor to. Ing'eni ya nitiere luoro moro ma iluor ni ng'ato nyalo goya. To luoro mar chiemo. Yani ikia giminyalo ketni chiemo. Ya, koro chiembgi ok achamo nyaka wuok. Koro ndalo manin kanyo no kichiem. Nitie nyameno moro mane kelo nega chiemo. Ka sa oromo to kelo na chiemo iye. To negi yie ni mondo luor to negi miya luor kabisa. Okay. Ok negi thaga. To koro gima ji yuare kodu mawacho ni ng'anyo nego beni en ng'anyo manigi kwe. Yeah. To uchalo joma unwero ng'anyo mar lweny. To be mani wuok oko be ni nyiso ji kanyo ni idwaro ni ka ber to nego orni tiya gas moro achiel iye kanyo mondo kiwinj ni ne ng'anyo. Mano ni pachni nyisi nang'o seche. Yani gima ne rachna ni chieng' mana yeno ji ne nie maandamano. To ing'eni Raila kowacho gimoro to sawacho. Raila kowacho gimoro ing'eni Raila en juogi. Kata ko ino ng'ata kata yani kiwuok wach tho ing'e ga bang'e. Lakini nitiere jomoko ibiro chware ga lisasi. Hapana. Ing'e kisawuok. Ko na ngiso gane seche mane ye kane. To goya uru pingo adhi e maandamano aduogi. To ne gidagi. Atimo lemo kaka Paulo gi Sila no lemo mondo jelo yawre. Odagi. Koro awuoyo kodgi ni mogi gangiso gane kara miya bed ni an sawa gi jowadwa manie maandamano ga. Kao tiagas achiel. Ibana iye ka mondo abed momor. Abed kodgi. Abed kodgi iye kuja. Man me pode gidagi. Ino kiluoro tiagas. Tiagas. Tiagas ani mang'iyo go. Ang'o ma nyaka timre koro mondo mi ng'anyo gi bed ng'anyo mar kwe? Nikech ng'eny ji wacho ni umburomo polise gi kidi emo mi uchwanyore gi polise. Ok unyal bedo no dong unyalo timo atima ng'anyo maonge man kwe maandamano manigi kwe maonge gimoro amora moting'o. Ing'eni maandamano mokwongo ji inyuolo mopogore. To kaka onyuola ok pore kaka onyuola ng'ama chielo kendo. Nitie ng'at mohero kwe. To nitie ng'at mok ohero kwe. Ing'eni sani ok en Ruto gi Raila. Sani en kech gi Raila gi Ruto. Kenya kech nitie. Koro ng'ato neno ni owuok odhi manyo ratiche mondo sirikal owinje. To polise gi mabana ga tiagas. Ok wakwenye. Inang'o ni pumane twap. Kawuono gi maka doga kilna degi maka kawuono brane. Ni dhi gi musuma. Kawuono ating'o musuma. Narwako kandho na white. Adhi Mama Lucy. Gi skul mano mangu ja karani. Koro wacho kaino DCI ochopo. To ing'eni polise go nitie moko be mwang'iyo go. Koro mong'isa no mos bedrada. Koro kage loko sienda gari ni mondo gimaka. To gimoro biro na ni adonje i Mama Lucy. Koro seche madonje i Mama Lucy cha to moko luwa. Koro seche moko luwa cha to agwinyra kodgi iye kanyo. Koro gimanya to giyuda. Mano wepo jogo. Mano waepo gi. Nikech ing'eni jatendwa ni oriek. Polise mag joluo ogolo te Nairobi. Moko tero kama maandamano onge. Koro jodhodgi ka emokawo to kelo no Nairobi ka. Okay. Koro ing'eni jogi gitu gionge kodi goromo. Gimaki. Gin gimaki. To sani jodolo gi ji te pinje maoko bende wacho ne ogaye mar Azimio ben Raila Odinga mondo bed piny gi jatend piny Kenya men William Ruto mondo gitwagi. Twak ni be wiye go un kaka jobunge la wananchi. Twak onge. An kako mosu wanawa. Ato okayie gi twagno. Gi kor kaka ora. Ngitamo. Jolemo masani koro wacho ni Raila mondo obed piny uwinjiri gi Ruto gi. Gin jolemo achiel gi. Gin ema nigi dhi magilemo ni Ruto. Kendo gin man gi siro tend William Samuel Ruto. Sani koro jolemo oae kanisa koro gin magidwa kelo kwe.
winjruok mar Raila gi Ruto an gi korka Raila werigo to ka gibet piny ma giwinjore gisani to owerigo unang'o mudwaro kaka jobunge la wananchi wan kaka jobunge la wananchi wasabedo kwagone Raila Amolo Odinga kura tikwalo wagone Raila kura tikwalo 2013 nwagone Raila Amolo Odinga kura kano wang'en Raila Amolo Odinga dhi bedo president ma Raila manoyombo okwal koche 2022 man wan gi gimoro amora ochako kwal kochwa kendo mano to enda kaka kunu ng'e lakini do nyaka do maduong' to no ng'ado mopogore Kenya akionge Kenya akionge mandalo moko nang'iso William Samoei to koneno ka gino inge karo us Kenya ng'ato ka ng'ato mi pesa ne omany kuma dhiye koro saa ing'ini dhi kodwa matek lakini adwa ni ng'i ineno kamera mantiere ka ban mbele nino adwa ni miu jogi ujumbe achiel kachiel kichako gi Raila ang'o ma ding'is Raila Amolo Odinga kowinji kawuono kasto ang' imiya ujumbe mida miyo Ruto gi Gachagua wachaka ne gi Raila kachako gi Raila Amolo Odinga wik mokalo nyocha wadhi maandamano wik nwadhi maandamano didek to kano wadhi maandamano didek maandamano mokwongo nobedo maber kabisa mar ariyo be nobedo maber koro mar adek ni ji nool te waol polisi be nool koro wadwa ni kapo ni baba pango maandamano to e wik kata kwa dhi maandamano diriyo obed wuok tich wachak wadhi kata tich adek wachak wadhi ngeso nikech nong'iswa ni odiochieng' achiel Nairobi walus 2 billion koro wik mokalo wacho ni 2 billion ndalo adek mano 6 billion mani walus to seche mwalus 2 billion iwacho to seche ma 2 billion ge oyudre tok wache seche molus to ngiswa ni kudhie maandamano to pesa mulus ulus 2 billion to chieng' ma ji ok odhie maandamano to ngiswa ni kawuono te watiyo maber wanwang'o 2 billion wadatimo go gi ma onge koro baba president Raila Amolo Odinga baba pod ochung' kar tiende to jomosathagre ne luo ka molo jaluo onge jomosanegi molo ng'ata en jaluo wan kata 2032 Raila pod chung president pod wan tok Raila Amolo Odinga mano jumbe mar Raila to Ruto Ruto gima da kuong'iso Ruto mokwongo Kenya ka duong' moingo Ruto Kenya duong' moinge to ing'eni Ruto tiyo gi sirikal mar Moi man kata ka ipidho gwen to dang'e ni in gi gwen adi dalani in gi dhok adi to dhiang' ka dhiang' idane chulo igolo ne osuru ne sani nong'isowa ni nowacho ni omiye kobedo president to miye ndalo 100 koketo muma piny to gimoro amora dhi bedo piny mama mboga dhi we chiemo gi lwete dhi chiemo gi kijiko ja pikipiki dhi winjo maber sani ja pikipiki omedne 30% e pikipiki to then ong'isowa ni koro odhi kelo na pikipiki mar sitima mar token ka sani kidhi dala kiwuok dala ka kidhi dala kitiyo gi fuel mathis en 2000 koro ng'isa ni token pikipiki koro en mar token inya tiyo gi token mar pesa di nyaka dala yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo abiro timo en ng'ama obiro timo koro wabe jo Kenya bo osaol gi wuond ma pile ingin seche mokinya wuondo ng'ato to chika ite okone wuok iti kode timo nade idhi koro Kenya duong' moingo Ruto Kenya duong' moinge kabisa to maandamano to pod wabiro dhi baba kowacho ni wadhi maandamano wan ng'a watamre to sawa kiny un gi mada mane e bunge la wananchi kiny mada mwan go mokwongo ma kiny nwa wuoye en wach mar peace ma wan go kawuono
kawuone wan walando pise wating'o moma wating'o mosoma kwa wuothogo ok mandamano to nitie jowama omak kawuono. Koro sirikal ne ok dwa ni kiwuoyo tiso yese. Koro kiny mano go mokwongo jowama no makgi wada golo ginang'o. To wach moro ni nitiere ni ng'at ma sponsor mano to gima onge. Wan tiyo gi kwa kiwan kaka jobunge le wananchi. Erokamano. Orengo titimo nade ba? Ma wa mabor. Ma wachne kachako pimo ni sani to kunya rumo kawuono. Okay. Ani pena kata kara la deka matu tingo orengo. Orengo wan kaka joluo wang'e gimo orengo en. Kachako pimo ni sani nyeke na banko. Erokamano. No je dusha dra kumondi orwa mos jakababa mos wanawa. Wacho ne Sergeant Atam se bunge la wananchi. Obro bedo kwa go kod gimbaka kamano kaka jopiny mondo mowinji kaka giparo. Mane buch jopiny to kama. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Wadhi mbele gi chenro mar OIMORE doho mamalo golo chik ne sirikal ni kikaw lesen mar bonde mag Jomo Kenyatta ma en wuod jatend piny Kenya machon ma en Uhuru Kenyatta. Jayal bura Jairus Nga emogolo chik makamano kolero ni chikno biro tiyo nyaka tarik 27 dwe mar 9 higani kama ibiro winji bura ma ochwal gi Jomo ka okwedo kang' mar sirikal dwaro kaw lesen mage. Jomo dwaro ni tam board machiwo lesen mag bonde kik mae ratiro mar bedo gi bonde. Ma biro mana ndalo manok bang' ka nyocha apisas magarita nyocha chopo e dalane mani Karen e buore Nairobi kaka dwaro mae gige mek lweny. Requested to turn back to Central Fire and Rescue Officer, Mr. Rashid. He came in the afternoon. But the Wadhi mbele ni somo mar CBC nyalo nimo ahinya to gwenge maoro kod kech ohero kwako e pacho ka ndipo ni piny owacho kochwalo jopuonj kod buge mene moko kuom skunde gwengego. Na ndi biro e kinde mar riwruok mar skunde ji giwegi bende pod kwayo piny owacho
mondo yaw negi sikunde mag ji giwegi mane ok omi thuolo mar puonjo jo junior secondary mondo dhi nyime kod puonjo, mana kaka Judith Omondi leronwa sikul kaka Kiliroti e kaunti ma Laikipia en achiel kuom sikunde ma somo mar CBC iwinja. Tije lwedo kaka timo ler mar alwora, tuke kaka taekwondo, wer kod miel, puonjruok e lony manyasani, loso masinde gi gik mamoko kod mwandu minyalo yudi e alwora. Magi gin moko kuom gik manyien mane lai manyien mar somo kelo e sekta mar somo ma pacho ka. Ma en somo ma osechopie grade mar 7 kendo okang' mogik mar somo mar 844 e primary rumo higani. E skund primary man Kiloriti kar chung' od bura ma Laikipia North chalo pogore. Jopuonjre ka pod wero ABCD. Somo mane ipuonje 844 kido ma opogore gi kaka enie CBC. Kata mana jopuonj ma puonjo ka poko terie puonjruok ewi CBC, buge kod lai mag puonjo bende pok ne gichuoye wangi. E skul mangima jopuonj 4 kende ma puonjo kuonde somo duto yare nasari nyaka klas mar 7. Jonyuol mag skundni makoni piny owacho osejwang'o nyithindgi kendo ok migi thuolo kod lwasi maber mar somo kaka nyithi Kenya mamoko yudo. Koro dwaro mondo mi jotelo e sekta mar somo lim skundno kendo gine lokruoge. Kwa hii shida iko na walimu wachache na watoto ni wengi. Tuko na shida sana ya walimu, kwanza walimu wa CBC. Watoto tunasoma CBC na tuna hiyo walimu. Gikoni poni piny owacho ok nyal chwalo negi jopuonj, gin kod nyithindgi ma osomo kendo inyalo tieggi malong'o ewi CBC mondo mi kik nyithindgi dong' chien e kinde ma nyithi Kenya mamoko to hao nyime kendo chopo lekgi mag somo. Sisi hatuna mwalimu wa kutosha hii shule na sisi amesoma watoto tuko nyumbani. Tunaomba serikali watie hiyo watoto yetu gazi ya kuwa mwalimu na kuja kumbuliza hiyo watoto yetu. Nasoma watoto mingi kwa hapa hata hajapata gazi na hatuna mali imeisha kusomesha watoto na watoto hatuna matunda kuona serikali ampatia sisi mwalimu ya kutosha hii shule. Hata sisi huko watoto yetu anajua shida yetu ni kani. Tunataka kuandikia sisi kutukuja hapa tunao nao kwa ajili hawa anajua shida hii tuko hapa ni shida kani hiyo. Komachielo riwruok mar skunde mag ji giwegi ka otelnegi kod jakom margi Dr. Nelson Githinji okoni gin gi kore makare ne somo mag CBC ka ywak gito en ni mondo mi piny owacho oyiene skunde mane ok omi thuolo mar puonjo jo junior secondary mondo puonj kaka achiel kuom yore mag yawo ne jopuonjre moko thuolo mar somo e skunde ji giwegi. We have had, I would say, a mixed bag in the private schools, mainly because some of the expectations that came in regarding the upgrading of facilities, the setting up of labs, ICT labs, the setting up of spaces for what used to be co-curricular activities now mainstreamed as curricular activities. All those were some of the challenges, but I would say we had a lot of support, and we have had a lot of support from the Ministry of Education. Piny owacho ne osechwalo buge kod jopuonje skunde mag junior secondary pachoka, kata bed ni skunde kaka Kiloriti to poko yudo magi. Poni piny owacho kochopo e gwenge duto e pachokae, ahinya to maoro kwako, jopuonjre moko nyalo dong' chien kendo nengo mar CBC nyalo lal negi. Judith Omondi, Ramogi TV. Luoro nitie ni jopur mosekeyo ka luo osechako uso chambgi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Weche mag ohala ni oganda makaluo kore jiwo mondo ket yore makare mag kano cham ma igolo e puothe kaka yo mar kedo kod ngaji mabiro kinde ka kinde kata bang' yudo cham mabup. Edwin Okoth leronwa ni ote ma bende moko kuom jotelo gole wi uso mag oduma e nengo moyweyo ka bang'e to oganda chak nyiewogi e nengo mani malo kendo. Kinde mag keyo osechakore.
Oganda golo oduma e puothe bang' thuolo malach ma nengo chamno osemedore nyaka moingo Sh200 e kilo 2 kata gorogoro achiel. Nengo oduma osechako lwar sani, kata bed ni moko kuom jopur wacho ni ok giyudo cham moromo. Bando nyocha 200, but gisani kuonde moko wayude at 150. To 150 no odhi ringo kang'eny en gimoro a month kata dwe achiel, tido ka bando becho ochako timonade ochako shoot mana kaka nen 200 kendo cha. Manyiso ni wan jopiny pod wadhi mana inyore. Kachako puodho nendo ka pure ga en e kachelo jamiya ga oduma gunde 6 motuo. To wani kana tiyo gi mbolea no nayudo gunde 4. Manyiso ni ayudo andlal gunde 2 to naneno ni mbolea no ende mabet noko chwaka ahinya kaka ma jatiyo godo ga jakonyaga. Gima kelo wich bar en kaka cham matin ma jopur oyudo ibiro tigo nyaka ndalo keyo machielo. Ni mar uso mar oduma e nengo mapiny osebet ka weyo oganda makaluwe ngaji ma kinde ka kinde. Loche kod punde maweru osechako donje gwenge. Kendo ka nyocha jipuro nyocha nyiero jowa ni jowa gin joma ok ti matek, gin joma ting'o mana sufuria e wiyegi. Oduma gorogoro koro sani uso Sh50, iuso Sh80. Nyocha eka oduma gorogoro nyocha uso Sh250. Omiyo akwayo thuolo ni mondo akwa jothurwa ni kata piny tek machal nade kik yie mondo ius chambi ibei mapiny. Tugo manono moko nitiere kuom dhowa mamoko ka giwacho ni wan wang'e mana ting'o sufuria to gigi mo wapuro. Giwacho ni gin gidich gikeyo kendo gidich gipur. To e sama wueka gigolo loche te gidonje dala mar Homabay County giyako chambwa gorogoro madongo gichodho gi Sh80 Sh70 kato gibiro duogo usonwa sama kech owuok. Moko kuom chiemo kaka oganda kod alode bende oseyudore bang' koth manochwe chakore dwe mar 4. Thuolo ma jopiny nyalo tiyogo mondo gicham chiemo mamoko ka gikano odumbgi. Jotelo bende koro wacho ni ji otwe manokanda kendo gibed mawuor kod uso chama oyaye. Akwa jothurwa temuru tweyo kanda mondo ukan chiemo manyocha uyudo, nikech mbele kae pod wan ikedo to mbele kae be kech pod dhi biro. Omiyo ng'ama uso chambe sani kiuse gor 50-100 ibro nyiewe gor 300. Adwa ni mondo wabed mawuor e chiembwa ma Nyasaye osemiyowa. Waket gi keni, watim ohala makendwa, kata wambe wan wawegi wanyalo kalo chambwa gi kaka jo Homabay County. Mondo miseche ma chambro dhi malo to wambe wanyalo uso. Ok ginyal tugo kodwa ni mbolea giketo gin gipuro ni wan wakia pur. Giyanyo wato sani to giyako chambwa. Jo Homabay County, jo Ndhiwa, jo Homabay, jo Gema Sumbi, akwayo jo Kasipul gi Kabondo gi Karachuonyo. Aure tugo mar uso cham ne joma moko. Ung'e jok moma otimo koko e gweng' sani gi trende madongo ka gichodho chambwa gitero mondo gikan giduoge usnwa mana chaya. Kaka oganda biro tiyo kod puonj ma giyudo kinde manyocha oduma gorogoro achiel ochopo nyaka Sh250 ema biro yango yot mar ng'wenyo kuon e dweche mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Apisas mag CAF olimopewe makasarani gi Nyayo e buore Nairobi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Apisas mag riwruok mataya adhula e Afrika CAF notimo nonro mar yango ka pewe ma Kasarani kod Nyayo inyalo puodhi mar biro bago tuke mag laro osimbo mar Afrika higni 4 mabiro. E seche ma nonro ma kamano ne oyangore ni pod nitiere tich mar arieya monego tim to moloyo kar rwakruok kata dressing room motelo ne CAF nowacho ni nyaka med bero kabisa. Kuonde kalo pi taka kaka drainage system bende noyudi ka ok ni maber. Kachiel gi teini madonjo mamenyo pap bende CAF dwaro ni mondo losi maber. Jatend migawo mar tuke Babu na Mwamba to nowacho ni gibiro temo. We were awarded the 96 AFCON. We were awarded the 2018 CHAN. And that means that Kenya actually can put together a compelling, convincing plan. What has happened previously is that we have lost both opportunities.
And we have lost them for not being well prepared. But this is different. We are going to be, we are getting prepared. In fact, I can say we are very well prepared. And unlike in the past where you have had government and other key actors like the Football Federation working at loggerheads, this time we are making sure that everybody is in single column. Hospital mar Nairobi Hospital geto choko maloyo siling milion 10 mar timo bero mar adundo ne nyithindo mowuok e familia maonge gi nyalo e pacho kaendi. Chenro makamano nochakore kawuono gi tugo mar golf e pap mar Karen Golf Club. Tugo manoloo gi Alvin Kaisha mano choko point 43. Jaloch korka chuo ne en Muburi Muita. Ka korka mine jaloch ne en Belinda Mulindi. Omenda mochoki biro konyo nyithindo 20 yudo thieth mar bero mar adundo. Boma ma Paris e piny Ufaransa nobedo gi nyasi mar higa achiel motelo ne tuke mag Olympic ma higa manyien. Jopiny nochokore kuonde mopogore opogore ka ginyiso mor margi motelo ne tuke go higa manyien. Ji mathoth nogoyo picha mokiewo gi saa manyiso kinde gi dakika modong' motelo ne tuke go higa manyien. Ji mathoth nogoyo picha mokiewo gi saa manyiso kinde gi dakika modong' motelo ne tuke go mabiro chakore tarik 20